oganda ka wariwore e od duond bura mar kisiasa miluongo ni ODM ma bende wajadendo ni odwa en ot achiel. Kendo ang'eyo ni waduto wang'eyo ni wasetemo tiyo gi duond od burani ka wamanyogo gik moko. Kendo kata mana sani kata ka baba otho oweyo ji kaendi, to pod ne waneno anena ni ber kwabedo gimoro achiel, kendo achiendwa to gimonego kethi onge. Mak mana ni ki ibiro e ndalo ma achien kata ndalo moro motelo, kata ka baba nogo ni pod ngima, nitie kaka duond od burano osetayowa maber, to wach moro timore e diere kamoro kata ma pod timore nyaka sani ma koro sama wawuoyo ni duond od burano nigi kidienje. To kata kiweyo kidienje no, kelo ka iluongo ni chalo kare kaluo. Paro ni higni kako medo dhi, ng'ikruok obedo gi kamoro makae, to koro by the end of the day tiyudo ka duond od bura achiel to jotelo hie makoro chung' manyalo timo gik moko mondo kaluo bendo dhi maber kaka gwenge mamoko e Kenya ka, koro ok odhi maber gi mana ni kose koro ne gijaw oko bende pod yande wach magidichgo kata ng'ama gidichgo en kuch baba osemiyogi, to jomodong'gi kata koro ok owacho wach moro kata ok otimo gimoro kata ok otimnegi gimoro, to koro onge tiende. Ma e ng'ikruok maparo ni omiyo koro kata kawuono ni ok an confident ni bedowa duto e tok duond od burani nyalo kelonwa konyruok moloyo gik mwasenenogi. Aparo ni yiena mondo awache kamano gi e sani aneno kik duong' ni e duond od bura wano, nikech duond od bura ka od bura ok en mana wacho ni wan gimoro achiel, wawuoyo gi dwol achiel, to ji te wuoyo gi dwol achiel nikech gidwaro maendeleo, kendo gidwaro gik ma ji nyalo neno kod wang', ma ji nyalo mulo kod lwetgi, manyalo miyo ngima ji dhi maber kama gidakeno. To jotendwa mantie omiyo koro duond od burano obedo kayiem nono, nikech ok giyie timo kata bende kaka ogendini mamoko riyore mondo ti gi duonde mag ud buchgigo ka giywayogo gik madongo mag sirkal makonyo jopiny kabiro e Luoland kae. Mi kata sani we mondo preempt, iyudo ka ker matiyo sani kanyocha oseyie nyalo tiyo kodwa kendo riwre kodwa, to jotendwa gi kar wacho ni gik makama ema wadwa ni mondo timre ka ker kapok wadhi nyime ahinya, to gin iwinjo mana ka gilando weche mag zoning kia kang'o, to mago to koro ok kony ng'ato. Gima nyalo konyo ng'ato en ni to duond od burani be oikore dok oko gi jotelo mantie sani. Erokamano ahinya. Gine monego mondo gidhi gitelo no nyime, to gik moko bi e ground kam manyalo konyo jopiny. Apani mano e kaka adwa nawache gi e sani. Erokamano ahinya Madam Pamela. Adwani mondo mi wadhi Kisumu nikech gima duong' matimore kata penjo maduong' Steve en achiel kuom jotelo mag duond bura mar ODM, kendo aparo ni penjo ma Pamela openjo no Steve ka ang'e duoka to ang'e nyalo bende luwo tiende. Penjo maduong' en ni ODM